Wadhi e kaunti ma Migori, jo chiro kata jo ohala e chiro ma Masara e sub county ma Suna West yuago nok mar chope malong'o, lil mar chiro, koth magoyo gi kinde ka kinde kod midhiero mamoko magiwacho ni thiro chenro magi mag ohala. Gikoni midhiero magi kadhe keto ngimagi kama rach kaluwore gi chido mar chirono, mabende nyalo miyo koro gigam tuoche mikelo kod aluora mochido. George Juma Mioler. Kata bed ni chiro mar Masara sub-county ma Suna West en achiel kuom chirni e kaunti ma Migori ma iwacho ni kelo osuru mabup ne piny owacho. Johala ma bende kotimo ohala e chironi ywak ni lwasi mag timo ohala ok ber kata matin. Achiedh nade mwakale mokwongo en kar puko yugi. For example, kama use iyudo ka kanye mochoke yugi. Hapani mano tich sirikal. Nyanya tow kendo nyanya bedo gi boil. Kami kuonde mipuko gi ok beyo. Gichako gikelo dung' mar chiro. Nyinge duong' to pesa bo rwako negi to onywandore. E kinde ni mabende koro koth chwe e kaunti ma Migori johala gi ywak ne gido ng'ikruok e chenrogo mag ohala ka mwandu gi bende koro iketho kod koth. Kata wuod rep kano biro to donje chiro kano dwaro ombulu to sani mondo mi odonj kata e chiro no onge, kosekale lamu fwayo ne ji to kala odhi mbunge kamano. Gavana kabiro to wawinjo magache no kago swi kokalo to ok odonje chiro. Wan e chiro waonge Lamu. Koro wachalo joma nitie kul moro mar dhok. Masara no nego bed under municipal. No konego bed kaka market moro man chien kaka kuonde michako. Access roads onge. Kopo ni fire damage owuok to udi nyalo wang' te marum. Jojo chieng' mane achiel kuom johala ma Masara wach ni chirni mantie rang'iny achiel kod chiro ma Masara oseger makare to ma Masara ni ema koro dong' chien. Ochieng' wacho ni gero chiro ma nyasani ma Masara osebedo gima igano kod piny owacho kuom higni mathoth. Chiro madede iuse kendo gere en kama ber. Chiro mong'er construction dhi mbele. Chiro masibuoche igero. To ma Masachwani eto ling'a kaka no kete no waonge gi kwe. Johala gi ma Masara wach ni chironi koro ler tin mokalo ka gimedo ni kata chope ka achiel kod pi maler bende koro onge. Cho waonge ko Masara flat. Yudo ka ng'ato odhi oko e Kasuku o bula kanyo ka ng'ato oko matini odhi nyaka e juala. Machieng' moro nadwa kwanyo kata juala mar oko matin mada kwanyo ni mo salad. Iri waonge cho. To kiyude to en pit latrine matin kama michulo to be kidhi sani biro yudo kopong'. Nitiere manoger to nyaka ne gere sani usetieko higni mokalo 6 dhi 10. Oling'a kanyo gimotimo ok watimore nade ok wang'eyo. Johala gi kawo kalo kuom riwruok margi ne oriko wuoyo e kinde mane gidhi chung masin mar rego cham ne achiel kuomgi mane owito wuon pargi. Riwruoge magwa wan wa joma chuo ok walarga riwruoge gi joma mine to joma mine to laro kodwa nikech sani kidhi e boda stages ibiro yudo kiyudo ji 6 mariembo te yudo mine 27 mubiro kanyo tok giriembi tiende ne gihero riwruok. Koro akwayo joma chuo ni mondo wadonji e riwruok nikech mine jokinda. Apisa maduong' e migaono mar ohala e kaunti ma Migori Victor Ouya ne oyango ni gisido ywak ma osegol kod johala gi kabende kaka piny owacho gidhi kawo okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori.